maune yene ing'e nitie confusion. Jodalawa for 63 years ne osepuonjigi ni tijwa kwero gima rach e sirikal. Ono gima jodalawa ong'eyo ahinya kendo en gima moro jodalawa. Makata ka ng'ato ni sirikal to gino rach ni jodalawa moko. Nikech ing'e ni sirikal ok en gimo nyocha ka nita dhi sirikal to ji penja ni inda kisetimo kaka ni inyalo timo. To sirikal kidhi to nyaka iket budget. Kiseketo budget to then there's budget implementation. Koro dwara ni ng'ato wacho ni idonj kawuono to kiny kel transformation. Sirikal is not like private sector. Okay. And my experience en ni aseti private sector to aseti sirikal. Kinyalo gimoro manyo wachako ni National Infrastructure Fund. Yes. Gimomiyo ni wachako gine first mondo wa raise pesa from private sector mondo watim go development. Some development ok nyalo tim gi direct budgeting ma sirikal. But maduong' en ni wakelo gimilo on private sector into this thing. Okay. So that it doesn't follow procurement policies mag sirikal. Procurement procedures mag sirikal are so long. Private sector ng'eno gego. Private sector idhi lando tender kawuono iwacho ni ilande for 2 weeks. The express interest. After 2 weeks, Jackie married 2 weeks, my evaluating bids. Tireni in 1 month, or 1.5 months, is a land tender me say award my contract to decide. Okinyati money sirikal. But private sector kiketo. Only national structure fund. Odi kaka private sector. Okay. Mo oko fall under these regulations magnikia. Public procurement regulatory procurement oversight kia jo kadia appeal kia ngongia appeal private sector. Okay. Mwanya tiri court de unge. It is your own thing. That's why so but government procedures they are also good. Ikechingeni mwando pay ukinyal timo kakidwara. Yes. So there is always time ma ikao ki implement sirikal. Okay. Juthurwa adri na hari. But gimano na kwa juthurwa eni sirikal dwaro patience. Sirikal dwaro patience nikech projects mag sirikal gin long term. Okay. Koro kinyal dhi sirikal with short term mind. Kidhi sirikal short term mind you will never get things. Okay. Jomose dongre sirikal iyudo ni gisebo dhi sirikal for many years. Okay. Kakoro wasebedo independent 65 years. Jomoko osebedo minister ma finance of 35 years. Wan nyocho wabedo kode 2 years. But we are actually anyalo dwa nyisi ni kirango gik ma wase achieve nikech goodwill ma wan go mowuok kuom president. Kama achieve. Abe inyalo bedo sirikal jome goodwill ma president gini achieve. To president obi wago kendo winjo ko challenge wa ntiuru wi office ka. Momi winjo kanyalo wacho ni an in this budget ni jo kwaya budget amiyogi.